Nani Raila Molo Dingano, Gikweth Marjo Luomoko, leaders. Masani, most of them are governors, Governor Masia, Governor Makisumu. So many people no work much on we want reform. Temomi one code. 2018, Kendo and Manakwethni Mano watch on we need an electoral justice. A moment we had a handshake government, Tineno Kagik Moko violence no reduce, neonge. Investors no biro more invest. Bank 2018, demonstrate bank handshake. A moment watch sani direction, whatever direction magini dikao, except kikobed ngimagi di wito ngimagi kikibidi meremji di chweri kikobed pinyi rocho weche moko toka en peaceful demonstration or ipo ben magi makoro jo pinye makawe lwetgi makata jo siasa go riwen bedo kando koro jo pinye matelo mondo o push these leaders mondo have a dialogue taneno kan tie gi mod dialogue di woka nikech hii neno nyoro kaka nyawacho wacho ni body language mar ker nyose wacho gik moko kwatimo watimo within the constitution. Jalupne be Mombasa wacho kan tie bedo mar ni wanyalo so gi Azimio mondo timbre nadi oweng'anyo saboro manyoro to koro Raila monego bedni manyo gi bede ng'anyo kose sirikal monego bedni manyo ma wach masri kenda yek gima dino wacho maber